Miyo moro ma jahigni 34 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumu tok ol kuome acid gi jogo mapok oyangi kar dak ma Nyalenda otieno mar tich abich. Koloso gi Ramogi TV, miyono miluongo ni Mercy Awuor Owino lero ni joriemb apiko ariyo nomonje mana tok wuok e magawa mare mantie Nyalenda kar saa achiel otieno. Masirani notimore mana tok miyo moro mane en osiepne kendo ma gitiyogo machiegni bwogo ngimane ni biro timone tim mar anjawo tok bedo gi ywaruok e kindgi. Ripod osiptandno mar Russia yango ni miyono oyudo wang' maromo 45% mar dende kama oting'o ng'ute, kore kod bedene. Dala ridora dhi ot. To kapok awuotho mabor ahinya, daromo gi jo pikipiki ni moko ka giting'ore, koro lat cha to goya. Koro gikadha mana matin to tawinjo ka gima ng'ato puko gimoro e wang'a. Koro nok ang'e ni en acid. Afwenyo mana ni en acid ka koro denda wang', law se wang' morum. Koka afwenyo ni en acid. Koro bang'e aringo kadok chien mondo ji okonya go uwi, adok mbele kuma naaye. Ago uwi. Koro nitie mama moro kanyo ma jiranda miluongo na Nan. Ema nokonya. Koolo pi kuoma. Nakwayo mana kony mondo achangi. Kech mane tijne mana timo. An gi nyithindo ariyo madhi skul. Ma nyako onego bed ni dok skul by Monday kiny.